Machiegni kendo jopith rech e dho wath ma othanye kar chung' od bura mano maseme nyogolo ywak ewi tho mar rech mopidhi e dho wadhno. Giwacho ni ok gin kod ler ewi gima kelo tho mag rech goeko. Mae lipot ma Millicent Adhiambo nyolosonwa tok twak kod jopith rech maseme. Piolel kabisa ogonglo bende ni malo te gimoro amora tho e nam. Rech mane ina monego cham osetho te. Koro ywak mantie nto itimo nang'o? 6 years ko ni biashara ni gima kama timbre. Dag pith rech odong' nono. Gima inyal yude cages go gin mana rech motho. Jopith wacho ni gini andaki magikia kuma gichom. Ni mar mae kuma gigoloe yuto margi mapile ka pile. Walal ka kich keja chiel moting'o rech 5,000. The lowest minyalo yudo en 500. Rech motieko tam ne 1 year. To notieko 1 year ne dong' mana notieko odong' mana 1 month to auso December. Rech no enie chiemo, pesa ma wuok kanye enie chiemo. Enie school fees, en minyalo gole kimiyo ng'ato goni go tong'o. Nikech ionge kamoro ming'iyo. Koro rech otho te. Ma kaka ditimruok onge, nyithindo bende waleo go nyithindo onego bed ni dhi sikul. Uchumi bende ni malo. Ok wang'eyo ni wadhi chako gi kanye. Kech lupo ma e nam ka endi bende imakowa kendo itweyowa malit ahinya. Itwagi kod Ramogi TV, moko kuom jopith madirom 20 wacho ni midhiero ma kamano chakore juma achiel mokalo. Ka nyaka sani rech manengo gitara osetho, gino makoro miyo gilal mathoth mokalo. Alalo cages adek madom moting'o rech mane tiari man almost 1.5. Apart from that, fingerlings botho. Fingerlings mano nego bena restock kase uso moko. Fingerlings gimoro 70,000. Jopith go tudo wach makama gi chido mar pi mawuok e nam lolwe. Kagiyango ni pigno nyaka sani golo tik mang'we kendo loko kido manyiso ni ok ober gi ngima rech. Pini kosedonjo kama olilo tieko 2 days ka rech pod bera lakini kimiyo rech chiemo tok chiem. Koro wanda to pini seche moko ne wapani gi chiemo moro ma rech chamo. Third day koro rech ochako ngamo muya malo. Koro kwasenga kar gino miyo rech nok chiem. Kar nok kene hali maber. Koro rech ochako muya malo ema koro rech chako thoe. Ei pond ka rech mantie ka onego bedni igo e pi kowuok e nambni. Koro sani pi ok nyal go kawuok e nam kabiro ka nikech kapod obiro pod rech bro medo tho mang'eny mohingo kaka gisetho. En lal maduong' ma ojuko jopith rech e dho wath ma othany e Iseme sub county. Ka koro kwayo gi maduong' en mondo tim nonro mapiyo mar nono gima dikel midhiero makama. Ani manya sirikal kich county government wa ong'eyo problems matimo waka. Apart from national government. Gitimu uchunguzi gikonyo mondo wa start again. Cages nitie embitika. Wana ukorani gigano cages. We can start again. Give me wa fingerlings. Give me wa kata some feeds. Wachak again. Gicompensate wa elal mwaselal. To gimalich ni pigini. Okang'e no bro rumo bang' higni adi. Kata mana rech moluongo ni wild fish. Rech wa manyanam. Bende koro tho along the lake shore. Koro mago duto te gen gima they affect almost all the fisher community. Komachielo, jatatije e Kenya Marine and Fisheries Research Institute, Dr. Christopher Aura, wacho ni gisetimo nonro ewi wach madibed ni okelo tho mag rech go, ka wacho ni midhiero makamano itudo kod lokruok mar kor lwasi. Now this is an effect of climate change. Now because of these extremes in weather, now an aquatic ecosystem like a lake, it undergoes water mixing. Now a bit cold water replaces the warm water, and this warm water is dispersed over a distance. And it may happen that it is being dispersed over a distance where we have cages. And something that is quite unfortunate is that some of these cages are located in shallow areas where there is now minimal circulation to counter the spotted upwelling. And that subjects this fish to a shock. Jopith rech go koro okwa mondo kik bed ka wito rech mothogo kendo e nam, ni mar mano biro mana medo kelo midhiero ne rech mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme.